Mokwongo, Dorcas has served the government for over 30 years. Mosebedo Koa and Secretary Mar, the Director of Public Prosecution, Mosebedo Deputy Mar, Director of Public Prosecution. And the 30 Dorcas, Ninga be promoted Chono, Kataka Uono. Katamane Serikal, Manya one godo mare a handshake. No Conan Dorcas. Katamane Serikal, Marki Baki Chanakon Dorcas. To Samakoro Choponi, the president oneno what the youths want, and the Kenya he also believe in dwaro en nyakoro manyi jogo manyalo tiyo to wang'e maber kendo ibo ng'e maber ni jok manyalo tiyo maber maonge mibadhi gin onagi. Jogo manyalo tiyo maber ma dedicate their life to work gin onagi. Emo minano ka sani nitie kata ngut kuom jirende wa moko, nitie kata ywak kuom jokenya moko ni most position in the Luo community because Raila supported William Ruto and this the Gen-Z mandamano. That is not the case. The case any onagi ong'eyo gimatimo kendo time gi chunye duto te kendo dwaro result maber maonge mibadhi moro amora. En lonyruok maduong' ne joma mine mar Kenya okata Luo kende ni sani koro wabedo gi Attorney General ma ng'ama miyo to wantie gi Chief Justice ma ng'ama miyo. Wadwa ni ng'ama miyo bed empowered. Wadwa ni sani king'iyo kata mana Europe, America and wherever, America now want to have the president of ma ng'ama miyo. They are going to vote for the president of Mabuchu. A woman must be empowered because if you empower the woman, you empower the community. Newton, kamida mede karkanyo lemo mar Attorney General mabendo sewachi kine mathoth en ng'ama nigi teko mar katiba mano mar chwalo kata sumo paro ne jatend piny Kenya weche gi mag chike. Rem mane Justin Muturi nitiere godo wadhi neno ka Dorcas dhi donjo kanyo kendo nyalo kelo lokruok to rem ni nen mane